malo ema ne otelo ne chenro mar tudo teko mar mbui e chirono ka owacho ni okang' makamano biro konyo johala e tayo ohala yor lony manyasani. Ibiro paro ni e dwe mokalo piny owacho noketo teko mbui e chiro machielo ma City Market ma bende ni e chuny boma ma Nairobi. Tunataka kupeleka kwa masoko, tunataka kupeleka kwa mashule ili mwananchi ya kawaida awe na njia ya kutumia internet. Kwa hivyo ya kupeleka internet kwa masoko ni moja tu za zile mpango ambazo tuko nazo kama serikali ili kuhakikisha kwamba mwananchi ya kawaida anafanya biashara yake kutumia njia ya internet.